Ka gimake, dipo ni Raila Odinga kaka ne Gachagua owacho chieng' Jumapil, en e oxygen matayo sirkal ni masani. Kosime, iwacho jo life support machine mano mar sirkal masani nikech iwacho ni kwan gi duto migoyo en ni wadong' gi Raila e sirkal. Kowuok odhi chalo nade ni William Ruto pod owacho right. Erokamano Cleophas, kapok aduoko penjono, nitiere weche moko ma osiepna wakili wacho mag oath manotimore and so forth. Mago gin history. Kanyalo miyi kata higa alufu, I mean 92 e Ford Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Ne wan gi jok maa Masawa, Gitobu Imanyara, Kiraitu Murungi, Martha Karua, Paul Mwite. Mago jodito makanyono manotamore bedo gi Matiba to bedo gi Jaramogi. Iwinjo? Mar ariyo, gimomiyo Gachagua dwaro support Raila en nikech Gachagua dwa bedo ker 2032. Ong'e ni 2027 ok onyal bedo. Iwinjo? Mar adek, jo Masawa ok gochni ni gieri. Gigocho ni ok gidwar ng'ane. Jo Masawa nok gocho ne Ruto ni giero Ruto. Ne gigocho ne nikech nok gidwar Kenyatta. Ok ni nok gidwar Raila, nok gidwar Kenyatta. Ne gineno ni Raila ne giketo to Raila notero dongruok oko ma gidhi kuonde machalo Kisumu, gik machalo kamano. Sani jo Masawa ok dwar Ruto nikech mistake ma Ruto notimo en ni noloso Gachagua obedo kingpin mar Masawa because of impeachment. Gachagua dok obedo impeached, obedo abeda a nobody. Dobedo abeda kaka Kindiki sani en, ma kata otwaro to onge ng'ama winjo. Koro gima nyalo timo momiyo nawacho ni 20, 2002 moment. 2002 moment ne en ni Raila no support Kibaki ne weche ariyo. Nok en gima ochan. Noneno ni Kibaki number one en e senior most politician kanyo. Kes gi ne gintiere gi LDP Saitoti to gi Raila bende nitiere gi Simeon Nyachae. Iwinjo. Then nitiere NAK NAK kane pok obedo NAK Rainbow ma nitiere Ngilu to gi Kibaki bende nitiere iye kanyo to gi kijana Omalo. To Raila oneno ni ka chung' kata Simeon Nyachae ochung' to Kibaki ochung', Uhuru Kenyatta mano osir gi Moi ne dhi dhi Nyalodia. Koro nyaka wang'i ni nyaka wabed kumoro achiel. Ka dang' Gachagua wacho ni support Raila sani e odhi bedo 2002 moment nikech kata mana Kalonzo, Martha Karua and everybody kata mana Matiang'i ng'at kata mana Uhuru Kenyatta ng'at moro amora dhi wacho niya sani koro nyaka wa support Ng'ieni against Ruto. Iwinjo? And mane kes Moi nong'e ni odhi kwalo 2002 ma be no assure everybody to gino notame. Kaduogo e penjo mipenjo weche mag Raila ma Gachagua wacho ni en e flower girl. En e life support En machine. life support machine. Raila sama koro wawuoye ni en nyako ma silili ma ng'ato ang'ata gombo moro obed bute. Ineno ka Ruto omake mok dwa weye. Kata odong' Addis Ababa to Ruto pod wacho ni ito nyaka we in ema inyalo konyo. Kes oger koni to en koni to Ruto oling' aling'a ok nyal duoke. De ni waa e yiero ma 2022 cha to utterances mowacho ma be adiera ni weche mag abduction teko jigi. Iwinjo kowacho gi nyocha owacho Migori ni SHA is not working ma en gima adieri. To onge ng'a nyalo pingore kode e sirkal mar Ruto. Kes ging'e ni ng'ane nyaka wa handle ge with care. En ng'ama delicate. Ma kobuodho e lwetwa to warumo, warumo aruma pep. Kocha cha be Gachagua gini Kalonzo gini onge mbi mar Raila. Adiera adiera ndalo ma the only election ma Raila oseyombi en higa 97. Mano bedo namba 3. 2002 notiyo matek ma oketo Kibaki e telo. Then 2005 referendum ning'eyo kaka ne gi shoot down Wako draft. Ka giwacho no. Ma Kibaki ogolo jomoko e telo, iwinjo. 2007 ing'e gima notimore. 2010 referendum be the same thing nokelo no katiba. 2013 Raila noyombo Nyalodi. 2017 bochako yombo. 2022 ni bochako yombo. Iwinjo. Koro the only time mane oyombe en 1997. Koro Gachagua ong'e gima owacho ni bwana ni en gi mbi kendo ineno ka umbe o spread the whole of the country. Raila kodhi North Eastern en gi joge. Ineno Gideon Mung'aro gini Kilifi kocha mago joge mati mata. Kidhi Western be the same thing. To kata an seche mochiwo lemo, ineno kopodo lemo go the whole country. Omiyo Joho Nam Chumbi kocha, to omiyo Oparanya Western, to omiyo Mbadi Suba koni, to omiyo Wandayi Siaya. Iwinjo? To kata mana ODM itself be en aena the face of Kenya. Koro gima ok wadwa ni wadhi against majority of jopiny. Emomiyo anyisi ni 2027 ok wanyal bedo ni wawacho ni wan e sirkal to wasiro mana ng'ato madwaro term mar ariyo to jopiny ema hinyore. Nitiere weche monego bed ni waloso kiwan ni to ere kaka wanyalo konyore to ere gima waluongo ni the magical wand, ere gima wanyalo timo mopogore mok wasebedo ka watimo. Gima wanyalo timo mopogore en mana gimoro achiel ni Masawa ok osebedo ka gochonwa makara Ruto, I mean Uhuru notamo. To ka koro gin gi kes Uhuru notemo, well, nowacho ni kia wan gi system and so forth, to nokotimore. But 2027 obiro magalagala kes nitiere ng'at mosechoko ji together Masawa kanyo mwaneno ni nyalo konyo. Koro wang'i gi matut osiepna Nyamori. Weche mag oath kaweri go mago gik machon. Gen Z nyocha onyisowa ka ni jo Kenya nyalo bedo together in one cause. Kendo Gen Z kane nitiere oko ne gin Gen Z from Rift Valley, ne gin Gen Z from Nyanza and Coast and all over. Ne onge ni Gen Z Western branch, kia Gen Z Nyanza, isn't it? E koro oath go mago gik machon. De oath go ne nitie kata Uhuru himself dok oyie gochone, dok oyie support Raila e 2022. To Wakili Charles Midenga, ka ma en ote mawuok kuom janeno mantiere kar ka wacho ni oyawre. Nyisra Wakili Midenga ni obed kong'eyo ni Okuyu ok nyal gochone Raila. Gachagua en desperate. Ka ma en paro manya bedo kawuok kuom moko kuom joneno mabende gin jopiny mantiere kar ka. Wach mar oath ni bed ni en moro mibayo mana bathe to mae paro ma ponono osebedo kuom oganda jo Kikuyu kata jogo mantiere e dhood Gema manyo ni sani agitere nyaka Mount Kenya South ma koro giwacho ni ero kanyo wakaw nyaka oganda mantiere Eastern alwora ma korgi Kalonzo. Gachagua ok en desperate. Gachagua en kingpin sama wuoyo kodi ni. Asewuoyo gi ji mathoth maya Central. To ng'ato ang'ata mipenjo, obed wakili, obed ja biashara, obed mama mbo, obed ng'ato ang'ata, obed ja boda boda, bonyisi ni wan sani Gachagua mwang'eyo. Mano mokwongo. Nachako aleroni ni sani jogi ok dwar ker masani. Ma ng'ato ang'ata ma gibo gochone, gibo gochone gi ich wang' ma gin godo ne ker. Ok ni gihero ng'ano. Mano opportunity ma nyaka wa exploit. Politician en ng'ama waluongo ni is a realist. Politician ok en an idealist. Politician en ng'at mong'eyo ni to ground chalo nade. These theories mobedo godo kagi, mago gik ma politicians ok onego bed ni ng'eyo. En ong'eyo ni to ere kaka anyalo ombucha ya kanye? Ere gima anyalo timo mondo ayud ombulu? Modong' to wanyalo wene ndiko thesis, PhD and masters. But kidhi e ground, to en gima opogore. Yeah. Ground en gima opogore.